client ko gochoni, seche ma client ogochoni, client nyaka ng'isi ga budget ne, to ng'isi kuma odware ot. Koro seche mo ng'isi budget ne gi kuma odware ot no, ing'e ni mae client madwaro kaluwore gi budget ne, odwaro high end, koso odwaro kuma tin. Samoro nyalo ng'isi ni adwaro ot Kilimani, to budget momini no en budget mar Athi River, ineno. Koro ibo ng'eyo ma through the budget of the client, ibro ng'eyo go ni my client ma dwaro ot high end, koso en client ma dwaro ot ma piny kocha. Koro in tichni kaka sales person, in mibo advise client no. Nikech seche moko client dwaro invest, to okia ni kidwa invest e high end, to nego bed ni bet gi pesa di. Koro client ko ng'isi ni an budget na en 50 million, to ng'isi ni en odwaro ot ma odwaro timo go biashara. Koro in kech ing'eyo kaka market en, ing'eyo high end places, ing'eyo kuma kitere pesa ni kama to kaka ibro returns ibro yudo kon. Koro kaman kaka ing'eyo especially budget mar client, ema bro ng'isi ni client ni dwaro high end koso dwaro kumochake tu mapiny. Kamana Nyaker, ntiere